Telo mar dhowedhe alwora ma Nam Lolwe koro dwani migawo mar lupo nyuan jolupo matiyo gi Nam Lolwe e chenro mar pith mar rech kaka yor konyo e bero sekta mar lupo ma ok ni keto mana maino e siro jopith rech e yewni. Giwacho ni sekta mar lupo sani okwaki kod midhiero mathoth kaluwore kod kit kiluwa moko maricho ma jolupo moko tiyo godo mosemiyo kwan mar rech odok piny e Nam Lolwe. Jakom dhowedhe mar Nam Lolwe Tom Guda kod nyawadgi motelo ne dhowedhe mayudore e kaonti ma Homa Bay Edward Oremo okoni sani owinjore owe nam oywe mondo mi rech onyuolre mathoth, ka gidwa ni sirikande mag kaontis moluoro Nam Lolwe mondo makre gi migawo mar lupo e piny owacho mamalo ma siro jolupo kaka yor bero sekta no. Wasewuoyo gi program mar ABDP mondo orang kaka ginyalo keto jolupo odonje program mar puro rech e nam. Aquaculture ok en mana puro rech e lo, en puro rech bende nam. Omiyo ogandawa mag lupo ma nyalo bedo kendo opportunity margi mondo giwuogi we nam oywe matin, mondo gidonje pur mar rech, mondo nyakgi obed malo, to kendo bende gipuonjre ohala manyasani ma yudo support koa kuom ABDP. Wadwaro bende ministry both at the national level to gi county level mondo ket a day ma specific for capture fisheries. Nango nikech watimo alot tiyudo ka gimwatimo malot ni kama wakete kendwa mita to wuoka ne ma tichwa mwatiyo bedo ni onge mamiyo koro teko mag jogo malawo rech e nam ok nere kipogo kek man malo kata kek man piny ka. So en gima wadwa dhiro gi national government to kendo wadwa dhiro gi county government